Oyawre kamoro moro mantie tich abich tarik 19 dwe mar aboro 2022 wakati machiegni ahinya nonro mar Oboke okadho Lolwe Tv nyinga Jesse Omondi an Oboke Daily Nation kaachiel kod The Standard wacho ni shuttle diplomacy kata bende koro wach mar keto tudruok gi winjruok e kind piny Kenya kae kokadho kuom jotelo opogore kadhe Daily Nation wacho ni Raila versus Ruto the case files kata bende koro kaka Azimio la Umoja tero report margi Supreme Court ka gikwedo godo yiero mano mokadho. Kachako kanyo gi Daily Nation ibo neno kanyo ite mano mar ariyo ma bende mano ite ma iye, how presidential election petition is likely to be framed. Ere kaka bende koro bura ma bende Azimio tere doho ka gikwedo godo loch mar ker moyier William Ruto bende koro dhi bedo gidhi keto pachgi kanye ibo neno kanyo kendo gik ma bende koro giloso ahinya en pogruok mano mar commissioners mag IEBC mantiere kanyo turnout ma bende koro wacho ni to wuok ma jopiny ne chalo nade to kura di ma yande nokethore kura di ma bende koro nokwan mago moko kuom gik ma bende koro wacho ni Chebukati nokoketo kaachiel kod penjo ni to ere kaka ji maromo 300,000 ji maromo 300,000 ne ogoyo kura ne ker kende to malomo 200,000 kende nogocho ne governor but kore wacho ni but it's not probable. Yes, it's possible but not probable. Iwacho ni en gima nyalore ng'ato nyalo bedo ne ker to koro kipimo gigi bende koro ok donje e yono makare. Iyudo ka kaunti moro ker noyudo kura mang'eny to mano kaka counties mago ma oriwo mago ma mantiere e central kocha ga kom mar ker ji 300,000 ogocho to kachopo koro ka kombe moko gi to koro jogo no ji mano gocho kende ne kombe go gin ji 200,000 mago gik ma bende gibro dhi pedho kanyo. Fifth time unlucky, the peculiar problem of being Raila Odinga. Iwacho ni koro telo temo di bich to duto te bende koro konyago lemo. The peculiar problem kata bende achiedh nade ma bende ni kende ma unique mar bedo moluwo Raila Amolo Odinga. After the demise of Jaramogi Oginga Odinga, 1994, Raila fought what were largely lonely fights to step into his father's shoes as undisputed political giant in Luo Nyanza. Mano kaluwore gi jandiko mabende koro ondiko kae ma jandiko miluongo kanyo ni Dennis Galava. The judiciary is ready for election petition. Doho mamalo mogik oikore ahinya kae kendo mar neno ni bura mago mag yiero bende koro gitimo yo nambaro kopogore kod mago bura mago mag yiero bende ni kaluwore kanyo kod chik onego bed ni kind dweche 6 bende koro gisetiekore godo duto te. Weche ma bende nitiere ite mar 4 blow to Raila's UDM ditches Azimio. Ibo neno kanyo duond bura mar United Democratic Movement ma bende koro telne kanyo to kod gavana ma Mandera iluongo ni Ali Roba ne nyodi chieng' mano manyoro koro no odhi orewore kendo giwuok e Azimio giromo kod ker moyier William Ruto ka giwacho ni koro gin kono giwacho ni koro ok gisebedo mayot ahinya Azimio onge luor momegi Azimio kanyo miyo koro giwuok kendo koro gimpenjruok ni to koro ka giwuok Azimio gidhi kuro winjruok mano bende koro gidwa keto. David Ohito ma en jagoro mar UDM bende wacho kanyo ni gine twaka kendo gi okinde duto te mondo mi giwinjre anena kendo koro ere kaka gin lemo mage ma bende koro gidhi yudo sirikand William Ruto. Uhuru promises smooth power handover at meetings with the clerics and the US delegation. Ibo neno kanyo ker Uhuru Kenyatta kano romo kanyo to kod kagin kanyo kod Recho Mamo ne giromo kanyo to kod ambassador mar piny Amerika e pacho ka iluongo ni Meg Whitman ka chielo kod wendo ma bende nolimo mano iluongo ni Senator Chris Coons ma bende ma Delaware ma bende ne nitiere boma ma Nairobi nyoro giromo kanyo kod ker Uhuru Kenyatta. Uhuru osingo ni koro te chiwo telo kowuok e lwete kadhi e ker mano moyier biro bedo mayom ahinya kendo dwa ni koro kwe osiko bedi kinde duto te. Mago weche mabende koro nitiere kanyo. Rigathi Gachagua wacho nango ka wacho ni President Kenyatta hasn't spoken to President-elect Ruto either through phone call or any other means. Mano Gachagua wacho ni koro Uhuru Kenyatta pok oloso gi Ruto nyaka ne yiere. Rigathi dropped from Gakuru inquest bura mano mako kanyo governor machon
gavana machon mano Rigathi mano Manyeri to kod masani weche mag tho mare gima bende koro itemo nono kanyo iluongo ni Musainya Gakuru ma bende notho kendo koro idwa ni neno en Rigathi en achiel kuom janeno bende no bende koro timo mano kata kamano en wach ma bende koro golo oko iwacho ni koro neno kamano bende ok bi konyo. 5 pathologists failed to establish cause of returning officers death. Returning officer member kasi iwacho ni koro no bero ma bende notimo e dende ok oyanga ahinya ni tang'o ma bende koro dekel tho mar nikech no tuwe tiende to kod lwete koro chal ni no dehe. Bungoma politician prepare to take over Wetangula seat. Wacho ni nitie josiasa e Bungoma county ma bende koro ikore gitimo rako mondo mi ni po nono ni Wetangula odhi ogwe tao mondo odhi lar kom mar speaker odhi bede speaker kaka ne giwinjore speaker mar National Assembly kaka ne giwinjore gi Ruto to koro nyiso ni komno dhi dong' nono. Koro gitemo ng'iyo ni to koro ka Wetangula wuok ng'ama dhi kawo kom mar Senate nikech nyaka mondo bed speaker nyaka bende koro ogwe tao. Why Wetangula could be kept out of speaker race iwacho ni to koro king'iyo ang'o miyo Wetangula koro kide lek mare mar bedo speaker ne kide ket tenge ing'iyo gik mathoth samoro nyalo kalore gi kwan mag jo Azimio mang'eny ahinya e National Assembly to kod mag ka giyombre gachiel nyiso ni kaachiel kod mago bende mantiere kanyo iwacho ni mano nyalo miyo koro Wetangula samoro nyalo weyo kombe mar Senate ko resign ogwe tao to kodhi ochung' to bende kendo joka chak hewogi kendo koro kome koro bedo ma onge mane gima gi lich kanyo. Mombasa residents sue IEBC for further postponing polls. Weche mago mag yier ma Mombasa kaka mega koro gidhi e doho ka giwacho ni ang'o miyo koro itimo mano ma ok ne kare nyiso ni koro chal ni IEBC maling'ling moko ma gidwa ni mondo giketh godo. Weakening shillings pushes up Kenya debts to by 500 billion. The shuttle diplomacy the standard ka wadhi mapiyo piyo kanyo boneno ker kanyo Uhuru Muigai Kenyatta Senator Delaware Chris Kun kaachiel to kod Raila Amolo Odinga bende kadoromo kode kendo Ruto bende chako romo kode nyoro. Jinxed body Dark Pass Horn Selection Agency Chebukati prepares to exit. Wacho kanyo ni koro gik moko mosetimore chien e seche ma Chebukati otelo ne yiero kod IEBC bende gin wechego manyaka gie sani koro kelo achiedh nade penjo mathoth ahinya. Chebukati nyaparo gana kod 17 nene kanyo Roslyn Akombe, Consolata Nkantha mago commissioners ma bende koro nitie kata kamano ma bende nowuok kalore gi yiero ma 2017 manok bedo makare. Sani bende nitiere mago ma bende koro ne opogore kode. US team Kalaji push for smooth power handover. Mano wach bende nyisi kanyo kaka piny mar Amerika jotelo kaachiel kod jodolo bende komachielo e pacho kae dwaro ni mondo koro telo owuog e lwet Uhuru mayom ahinya kadhi ne ker moyier William Ruto kata ma bende doho bro ng'ado e kinde mago mabiro. Boneno kanyo gik mathoth ahinya bende gilose ka gitwak. Woman buried after 5 years of a land dispute. Kaachiel to kod wach machielo ni school reopen amid the biting high cost of living. Iboneno ka nyithindo ne riyore e gari kanyo bei nomedi seche ma bende gidok school ngima bende idho wach matek ahinya. Outcry over postponement of poll in Mombasa Kakamega. Jana no tipo mar Fernandes Baraza gi running mate mar Usabolo mako mochung governor ka bende koro ne giwuoyo gi jofwambo ka giwacho ni koro ken gima kare ahinya. Abdul Samad Sharif Nasir Cleopas Malala bende mago bende nitiere piny kae kama bende mago joma wuoyo wechego mago mag yiero. Nasir wacho ni samoro gidwa ni mondo jo IEBC goro wach kata wacho gima kamano mondo mi ker mabiro chamuma bang'e to mondo koro bed gi duol ni to ng'ama kawo kombego. Phone mystery in murder of IEBC official. Ja IEBC ne wacho ni koro simbe notiyo kod simbe osiepne more manogochne go jabodaboda manokawo. Select day school near you for junior secondary school. Says Magoa wacho ni yier school machiegni kodi kidwaro ne junior secondary school joma dhi timo CBC kendo kiero to be ok ochuno ni ket machiegni kodi ka yiero nyatere private tere mabor. Ex MCA Flowers top politician to capture Gatundu North MP seat. Tere weche kanyo kod student triumphal entry county assembly nitiere japuonjre masomo Njoro masomo Egerton jagni 22 masomo ene 4th year ene mo yombo kom mar MCA makamoro kanyo nyicho timo campaign manage punda komanyo mbolo kuom japiny. Mago weche mantiere kod weche mago mag tuke temo lidho ne alidha bro nono Oboke gima tut ahinya king'iyo gima tut kata kabede king'iyo som kendi e yono magaro. Iti masani nyinga Jesse Omondi.